Poda medo goyo ni erokamano kuom losona thuolo ma kawuono mwayudo mar wuoyo e Ramogi. Yiena mondo amos Chris, amos Mheshimiwa Edick gi yuora ma Mheshimiwa Peter Orero. Amor kendo wadhi. Ayie gi gik ma gisewacho kendo achiko ita maber kawacho. Anyalo wacho ni sirikal mag county government sani osetemo kendo devolution ayie gi gima Mheshimiwa Anyanga owacho. Onyalo bedo atamalo 45 kanyo nikech wan kaka jo county and en adieri mana kaka iwacho ni assembly ema ng'iyo oversight ni tang'a timore. Adieri gik matimore e counties osedhi mbele. Samoro nyalo wacho ni to ang'o mosetimore higni 13 mosekalo. Higni 10 mokalo, sana higni 5 mokalo ne itiyogo mar keto structures nikech ne en sirikal mane ji pod kia koni gi koni. Kaeto koro gik moko chakore. Lakini sirikal masani sana marwa makoro antie mayale mar Homa Bay County ni. Kadwa go erokamano ni wasetemo. Kenda amor ni kata mana Mheshimiwa Anyanga oyiego ni Gladys, Governor Gladys temo nikech yore wan godo and yore matindo go sana madhi e ute mag thieth. Joyce, adwa nyisi ni sani ma dwe mar auchiel street kapok wayudo miyo motho kanyuol. Tiende ni nitie lokruok. Mon ne tho kanyuol, mon ne tho e gwenge. To sani oket nyaka nyamrerwa mang'iyo ni to minewa man gi iyegi gitimo nang'o to be ginyalo dhi osiptal. Inyalo yudo nikech nyuol ting'eni kaka nyuol samoro nyalo biro sa asaya en kata mane bath ndara. Obiro koseikore ni ito timore, koseikore to timore nade to nyuol to nyamrerwa nitie moketi kendo ng'igi kendo kichaki duoge osiptende bende nitiere lokruok maber. Kata mana referral wa ibro yudo ni nyaka sani nitie ji mang'eny kata sani amidhi referral ma Homa Bay ibro yudo ni nitie jok mang'eny mitimo negi dialysis to ni manyo mana Eldoret to kane ok mach devolution di koro onge e yore go mag pur wayudo ni watemo kabisa kendo gavana temo ni kothe imiyo ji kendo gin kothe minyiewo en mana ni pok wachiwogi e okang' monego bed ni wachiwogie. But itemo kendo kothegi iyudo ka higa mokalo nochiwgi kendo jopur nodhi owacho ni yawa ng'inwa uru ni kothegi gibed ka ginyalo bedo ni giwinjore gi lobego. Higa ni nochako loki kendo kiwuothe i Homa Bay sani ji keyo kothego timo maber. Kothe mag pamba nitie, kothe mag bel nitie to gi yore mag pi gin bende itemogi koni gi koni mondo chorgi mondo wang'i ane kaka gik moko timore. E yono mag oversight wan kaka county kata mana nyocha kapo ni ng'ato achiel ne ni assembly ni udhi ng'iyo ni nitiere kaka watemo ng'iyo kaka assembly kendo onge gimiumo wang'iyo ni to ere kuonde madhi marach mondo watem mondo kata mana level mar corruption kaka mar EACC nyogolo cha wasewuok kendo committees go sewuok kendo dhi ng'iyo gimoro amora matimore mondo gik moko dhi otimre kaka wadwaro. Erokamano Joyce, akiana duoki maber. Yes, iduoke yo makare ahinya to wach mano mar mibadhi bende madwa na mula ne kanyo kapod antiere komi kalure kod reporter mano mar EACC oyang ni county ma Homa Bay county ma mibadhi otimene wa ahinya un kaka MCAs e county ma Homa Bay to ang'eyo ni mibadhi kata corruption e achiel kuom anyalo wacho ni tuo matuoyo counties magwa nikech kata jopiny e kor gwenge mopogore ka giloso giwacho ni yes sirikal mar loch gwenge to ber ndi lakini nyalo bedo ni wechego mag mibadhi bende koro nobedo devolved kowuok e sirikal mamalo kabire sirikal mapiny. Ang'o matimore? Ang'o miyo county ma Homa Bay ma koro okawo namba e gwenge makaluwe wechego mag mibadhi? Florence. Erokamano Joyce, en report ma e kanyo wuok makata wan wawegi kaka assembly no bogowa. Kendo anyalo wacho ni oseket committee madhi nono chenro gi ni to gitimore nang'o mondo wayudi. Kopo ni anyalo wacho ni ang'eyo gik matimore to pok nonro tim nikech osekelorenwa mwawinjo. Nitie moko mwasebedo kwawinjo ma kopo ni udhi kata ka polis nitie ripode mang'eny
Actually, devolution bokonyo. Miyo ji tinde ni thuolo mar wuoyo. Ingeni chon ne diyo ji niya. Kiwuoyo kiteri kama chielo. To nitie lwasi matindo keto mabita. Bang'ato yiene mar wacho gimoro kaka en. Miyo ka jononro biro to yudo gima en. To nikech nonro nosewuok. Wan kaka assembly sana momako iluongo ni jo revenue. Wan wawegi be wadwa bet piny mondo wa find an out ni to ang'o momiyo gigi timore. En gima lit kabisa nikech ka waluwore ni assembly temo executive hotel ne gi governor bende temo kabisa to kopo ni nonro gi nitie. Wayudo kata nitie kuonde moko mantie jok monego bed ni chulo to pok ochul. Mago te nwa sendiko barupe kendo wadwa ng'eyo. Kendo an gadieri ni e bwo ka watika devolution conference ma next week wabro bedo gi duoko, wabro ng'iyo gigo mondo wabed ane gi duoko mondo wakonyo Homabay County wani nikech pesa mabiro gi onego bed ni konyo jopiny directly. Mana kaka ne Mheshimiwa Orero wacho. Ka debed ni ginene mibadhi gi onge di koro wasechopo kuma bor. To samoro ibro yudo ni nitie jomoko e sirikal ka ma bende po oyie gi ene iye to po oyie ni. Ene iye to po oyie ni. Mane momiyo samoro gitimo gik moko mok donje. Magi jok modwani wapudhi mondo yie wani ogow maber gi ji